Kar chuny jaluo. Jahocho Loice, wang'iye chandruoge mag pesa, ing'eni seche ma ng'ato nitiere kod chandruok mar pesa onge kod kwe, onyalo bedo kod ang'ni mar paro. Nyalo bedo ni adhi ago abal mit na aora, sani bende pi onge aora kuma adwa dhi goyo abal wakia, samoro idhi riembo ndiga kaka ne wawacho cha. Ting'eni kiduogo, Jahocho Loice, to chandruoga cha pod en mana kacha. Nyathina mana ka pok odhi skul cha pod en mana kacha. Di manyo were na cha okonya koso ontie kaka ogala pacha, to chandruoga cha to ni mana kacha. Ing'eni Ruth, gima mora ni ng'ama nigi pesa moromo onge. To kar pes ng'ato awinjo ka chunya chandre gi nyithindo mikwano ka, mikwano ni pok odhi e skul nikech koro nok mar pesa. To aduoga parora ni to nyathini osesomo higni 7 mokawo mar 8 motime penj. Achako paro ni debed kata mana ni ikano ne pesa matin higni 7. Donge diyudie ka higa mar 8 ni matin inie kata gi nus kata inie gi akwota moro. To kapo ni nitie gimoro manowuok ma odhi oketho ngima mar familia ni, kaka inyalo poni kata gilalo gigi kata tijegi. Koro wach pesa to odhi bedo matek nikech pesa kionge go tionge go. Pesa ka intiere go to intiere go, nikech pesa ok inyal wuondori ni 100 biro lokre 200. To ka en 100 ka en 100 ka en 50 to koro gima aparo seche ma aparo wechegi ni ing'eni pesa nyaka nwang' kaka iyude. Pesa aidha itiye or iloso giri moro iuso, or pesa na ikwaye kata pesa no migo gi yore mopogore opogore. Koro ibro yudo ni ka ok wang'iyo adiera chutho ma ok wawuondore, to kaka inyalo dhi kwanyo pesa ing'eni onge. Pesa ok kwanti. Ok inyal kwanye, to kata kikwanye dikwanye didi mondo bi okonyi. Wacho ni kata kikwanye to dikwanye didi. In nyaka ne nyuoli sekwanyo pesa didi, to jadi mosekwanye. Koro e weche mag pesa gi, to koro nyaka koro ji biro wuoga to wachacha ni kapo ni ionge gi gimitimo, to ok iketo chenro, tibro yudo ka intie kod chandruok maduong' e yor pesa gi eki. To inwang'o ka ng'ama nigi chandruok machalo kama kaka koro mag nyithindo gi. Ipo ka kidhi koro ir ng'ato e seche mowueni, ting'eni yot mondo duoki ni yawa gini dini wacho chon. Kata an anyalo timo mano, ni yawa dini wach chon. Nikech ibire seche ma ng'ato nyalo ringi. To nikech nyathini penjne ok gimotimo kopore. Koro iyudo ka inyalo bedo gi chandruok kabisa nikech ng'ama dwa konyi bende koro koro onge. Nikech ayudo yot mondo awach ni yawa madni wachi. Dae toke kucho tadhi koni ya mama ni to dwa tugo koda. Nikech nyathini nochako klas 1 klas 2 ting'e nodhi timo penj ma klas 8. To magi gik ma kwa wacho tinwang'o ka ng'ato koro koni wuoyo nikech in gi pesa. In wuoyo ni ng'ane to kony ga ji. But en bende ipange nyaka ibedie ng'ama nigi mipango. Mondo mi ka konyi konyi gi mipango. Nikech kiwacho na ka nyathini nitie e klas 7 kata bed mana ni in familia, ikone ni yawa an tadwa ni mondo ikonya nikech adwa ni mondo akan siling 1,000 e dwe ka dwe. Koro kinyalo ing'e goya jek. Koro iyudo ka gimoro lit ni nitie jomoko nikech wasewuoyo nyaka gi jomoko. Inwang'o ni en koro chakre dwe mokwongo nyaka kawuono odonji gik go punda gi eki mondo mi ni en odwa nwang'o pesa nikech jomoko nwang'o. To en pesa mapiyo piyo. Ting'e na ta malo mar yudo gini ok en gima yot. Inyalo po nikech pile ka ng'ato ni gini asetemo. To en odwa keto ogeno ne e gima en pote apata. To ka ok oyudo to chieng' moyudo no to bende idwoko ne Nyasaye erokamano. Manyiso ni gimitemo wacho ka Jahocho Loice ni nitiere gik moko kata dang'ni mar paro nyalo biro nwa to wanyalo geng'o kuom ranyisi kaka weche mag pesa. Kapo ni ng'eyo ni in ng'ama miyo ipek, tok dweche 9 onego bed ni nyuolo nyathi, onego bed ni sechako chano ni nyathina ni kata ka dhiga kwanyo law masiling 10. Chieng' minyuolo nyathina ni kik nyathina ni bed duk. Inyalo pango iyudie taulo ma inyalo bogodo nyathi e dweche 9 gi. Weche mag skul gi inyalo pango chon mondo mi kik mimi dang'ni mar paro e seche makoro ochopo. Kar chuny jaluo.